ranyisi higa mar 2022. Bende paro ni concerns penjo mopogore opogore ma bende jopiny nitiere godo kotenore kod affordable housing bende oseduok e yo makare nikech kuom ranyisi ng'ato bocho ni ratna chango pesa an achiel kuom jogo ma bende chiwo osuru ka nosemiya od cha pod achulo ne od cha omenda ni pod dhi kanye to omenda mag jo Kenya pod magero ot makama concerns mag oganda ma pacho kae. Gima chiel ma adwa wacho isani okata mano ushuru mag udgi kende emichulo. Ushuru ma ji chulo Kenya ka nitie yore mopogore opogore. Nitie ng'ama sani chulo ushuru mar shisha to ne pok otuo. Nitie ng'ama chulo ushuru mar ndara. Ok ochuno ni nyaka ibed gi mtoka nyaka ichul ushuru mar ndara. Isani anana unge mtoka kamine nani tachulo ushuru mar mar ndara. So chulo ushuru mar affordable housing yeah. Lakini gima kwayo joma chulo ushuru tem ahinya mondo kichulo ushuru no anana bed kaka anachulo ushuru ni ani mone go bed na ani ng'ama okwonge donjo e-citizen mondo at least anwangi udigi. To wach ni chiemo nyithindi ni penji to baba kane udigi ji ne nyiewo aneno ga piche moko ma ji neno ga ne da kinde mane ji kawo lo in mama ni kata kwerewa ne mielo disco. Ibende nitie joma nitie sani maneno ka udigi igero higni 50 higni 30 mabiro niketi ga piche gi ni ne baba ni kaka ne mielga kane ji nyiewo ude mag Ruto. Dong samoro to mabende gintiere gode momene okiny makawuono ka mar mondo mi ulernegi nikech mibadhi bende otiap samoro ji nyalo wacho ni magi to weg udigi nitiere e kindo mamoko tuta gima wacho kae kata sani no aduog buwachin jin gi chake gero safina kata tiek mana wacho kaka wuono pod nitie joma bro kwena mago onge. So jobilago tingeni wacho ga nunge ga gweng makuso garaniko nge gweng chiro ka chiro nu garaniko. Ero kama na inya sema ne moko kuom ote nyakoro